Yes, nyakorambo kaka ineno noendo ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation. Kaka pile wan ka endi kendo wachung' e okang' manyime mar kelo nigi gik moko mopogore opogore, kaka giwuok, kaka gibiro, ng'a otimogi, kuma otimgi, gimomiyo otimgi, to ere kaka inyalo tim mondo kik chak timgi ka gi gik maricho, to ka gi gik mabecho to ere kaka inyalo tim mondo med timgi. Kawuono ni endi kopo ni ning'iyo wang' buk kacha cha endo kata ing'iyo mbui kuonde mopogore opogore, idhi yudo kacha cha endo ka wach ma pod omi pek ahinya sana sana e yor ngolo to en yo ma wan go kacha cha endo gi gwandruok matin kata inyalo luonge ni ywaruok mar Odongo Swag kod Atomy Sifa kanyo no endo ma bende ne giduogo giketo onyipa, iluongo ni Onyi TV. Onyi be nowuoyo kacha cha endo kendo aneno mana ka sani koro idwa loke mana ka gima en mar Atomy to kod Onyi. Ne en Atomy gi Odongo Swag, but koro aneno kochiko kuma en Atomy kod Onyi. Wan kaka jo LTN watemo ni ati wasako koni gi kocha mar mondo mi wakel wach gi kukune to gi kaka inene. Kawuono ni endi wayudo wendo iluongo ni JP Ondisi wuod Makorintho ma kaka nono 00. En be en jangolo kae cha endo, inyalo manye e YouTube kanyo no endo. Kinene komuol kamano, weye aweya nikech kochako wuoyo to werigo. Koro ema wan kode kaendi, wadwa kone ni wadwa winjane ni en to winjo wach ni nang'o. JP Ondisi, kapok wachako adwa ni kuong ikaw thuolo ni endi, kuong imose ji matin, ging'eyi ni pod intiere. Jokanyanam, ma JP Ondisi wuod Makorintho ma kaka nono 001 agochoni kaka ong'e pile. To asebudho kapok abiro e wang' mbui, lakini ero kawuono abiro. Yes. Ikoni Awinjo ka koko moro gore kae. Okwal thumba, okwal thumba. Koro abiro. Koro in ibiro ni endi. Erokamano kuom biro, by the way, mondo in be konywa kaendi. Tommy ywak. Nyathi kich. Nyathi kich. Okwal thume. Nyathi kich ywak. Adier, bwana endi from the street. In ere ywa tek. Nyathi kich osechandre kabisa. Ineno. Nyaka koro obiro motimo gire moro kanyo. Kato bwana moro nodongo be biro chak. Ok ni bwana moro, bwana koro timo marach. Kwani kia Odongo. Koso ni Odongo Swag ya. Iwacho ni bwana moro. Okay, Odongo ka. Oh, okay, Odongo, ni Odongo Swag do. Kose ok ang'e maber. Odongo Swag, Odongo Odongo Swag. Swag. Awinjo mana ka nyathi kich ywak ni bwana moro Odongo Swag kwalo thumbege. To adier ing'e ni ka composition otamo ng'ato, to kik ibed ni kwalo gik ji. Nikech ing'e ni composition mar thum tek. Manyiso ni in short imbe chal ka gima is, i, okay. I, i, e, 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 ere, ere your view e gine ni endi, e wach, e, e, e wach ni endi. Debed ni i support Atomy kosi support Odongo? Ok support ng'ato, lakini ing'e ni ka jathum thum osetamo ndiko, tafadhali koro ibed abeda tim gik moko, to igo thumbe gi machon. Kiwacho ni thum otamo, koro in this case ng'ama thum otamo ndiko, nikech Atomy to Odongo koro gin moko mojo thumbe thumbegi. Nikech wasanii moko matindo be ywak na pile. Ondisi ya bi screen ya ondisi. Bi konywa. Manyiso ni Ng'ani mayowa. Manyiso ni wacho ni kopogore gi Atomy, nitie joma ng'eny ma be ywak ne. Ywak lakini giluor ni Odongo koro brand. Wan gin brand ok watambo. Ok ikonwa, ok ikonwa kata achiel nikech wan Atomy ema waneno ka Kata ywak. Kevo be ne ywak ka. Kevo Makawili. Oywak kabisa lakini koro gima notimo tamo. Ineno. Jothumbe mang'eny oseywak. Ineno. Koro boy ni kata mana dogo dogo, dogo dogo be Kofi ma Kaduru be ne ywak mana, lakini koro mane koro Kaduru ok nyal ywak nikech kata dogo dogo cha be mar macha Kofi. Be mar Kofi koso mari mane kia. But on my side aneno niya, like generally entertainment, eh? Inyalo timo gimoro amora ma make people happy and it's also making you happy. Like an aneno ni kata gik ma wan watimo giendi, kata kopo ni idok e MC, idhi yudo kogina go podi, Umari go podi, ng'ane ne iluongo nang'o, Jaluo number 1 go podi. Ogina chamo mana pesa ne kocha, Jendeke chamo mare kocha, podi to en mana achiel. Tang'o miyo thum ka to koro ung'awe malich kamano. Donge apani ati nisego mari ji owinjo. Abe kachako ago mano, on my side I feel it's just okay. Nisego mari ji owinjo. Amba chaka goye. De ok mit ne ji, ji nok miel. Ing'eni onego bed ni seche mobiro to obi gi uniqueness ma, yani gire moro iwinjo. Ok ni gig ji ma. Yeah, de. Ok ni gig ji. Ok ni gima ng'ato uniqueness nyaka ibed godo kaka msanii. Ineno. Bi gi giri moro ma ji jawinjo sound moro ma different koa, ma, mopogore koa miya godo piny iwinjo. Ok ni gige ji ema ni iti godo sate ma jothumbe ywak ni ywak ni sate no donga kia nang'o kigolo album ni to nyaka ji ywag ni kigolo album ni nyaka ji ywag ni. Ineno mago gik moko ma ok nyal bedo industry. Koro in in short iwuok tung' mosuo ni kwero Odongo ni gima timore. Akwero Odongo niya. Eh. Ogol thumbe moko ok okwal thumbe ji. Otim composition mage. Bwana. Kata mana Nyambita ka kara nokwalo boy moro. Ha? Lakini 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 Ondezi imbe koro idhi omera. Dong nawinjo kacha chako nyine wuoyo. In fact na ahero gima Onyi owacho seriously. Nowacho niya, ka ng'ato wero thumi to mano is an advantage to you nikech in emimedo gerori. In ok iyie gi that point? Ka Kenya copyright otim copyright. Ha? Kenya copyright. Eh. Kogo thumbe copyright. Igoni odog adoga e copyright. Odog adoga e copyright. Nikech nitie nyaka joma wero thumbe okachi. Eh. Kose? Nitie. Osito kale gi nitie joma wero thumbe. Nitiere. Lakini wang'i kaka gin joko jo copyright. Copyright lakini koro ma idwa ni chung stand ni kiin. Ang'o mindiko ang'o mikwalo thumbe ji? Omari wero parody. Yeah. Yeah, Omari. Eh. Ondisi. Eh. Ondisi bende ok udwa wacho adieri. Dine ok Ondisi rateng'. Eh. Ondisi rateng' nikech mo manoriwo bed ni Ondisi wiro. Eh. Ema Tomi nokawo wiro kende. Ma Tomi obleach go ma Tomi odong' mobedo malang'. In be osema, in be Tomi osemayi. To ok idwa wacho adieri. Iwinjo. An awacho maber niya. Ing'e ni Omari nitie gima iluongo ni sweating. Yeah. Golo luya. Koro kiwiro mo. Kata jier. Yeah. Kichamo omena tijiero ang'o? Ijiero omena. Ijiero omena. Atomi Sifo osegore bleach gi Caroline. Ma luya ka oidho e wiye malo. Iwinjo? Ema chalo Ondisi giri. Iwinjo? Gin agina gin agina jogo. Nikech jogo chandore. Ondisi Ondisi Koro gi Ondisi medo endelea bedo rateng'. Ondisi nikech Atomi okawo more. Atomi okawo more. Wan oketie outo. Ondisi majogo oramo ni bwana. Ah, ineno. Jo eh? Kata mino oseko ni nyigi mag composition. Onyigi ne jok maonge gi composition. Kech ochakore gi Koro, tibim, eh, tibim tibim mar mar Babu. Babu Owino. Ah, Kare gimomiyo kare gimomiyo ng'ani omako gini matek, gimomiyo Onyi omako gini matek. Donge? Eh, Onyi imbe koro kare lok composition from Onyi Tibim Babu. Igol mari. Koro gi sani ni endi JP Ondisi. Gini en big issue mosebet kendo iwache gi sani. Ere kaka wanyalo timo solution ma mwayud mwatiek gini nikech aneno ka o grow day by day to o grow on the negative side omedo mana kelo pogruok to gi miero kuom ji mopogore opogore. Okay, solution en niya. Wasanii ywak, wasanii to ywak. Lakini pok gitimo, pok giketo thumba gi under registered ka kikobo. Ing'e ni kin msanii be ywak mana oko kanyo ni siko mana igo mana ni ng'e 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 to thumbe gi to kata mana kikobo kia. Ikawo thumbe gi tidhi ti register. Koro gibedo under thumbe gi. Iwinjo? Koro ma kata ka Omari okwalo thumba, tanyalo chung' kode ni ma thumba nasetimora nade? Nase register. Gin wasanii mang'eny gin gi register mana skiza. Atomi kata skiza ogogo. Isebedo ga skiza man mar Atomi si. Koro Atomi ogogo. ato ng'ato temo dongo temi kwade thumba. Ichula nyaka pesa misebedo gitiyo mondo king'e ni kara Ha? ka ok en anago live band kaka goye no. Mano imbe ng'awo ni odong'? Thum osedhi hatua man malo. Eh. Iwinjo? Ng'ato nyalo bedo ni chamo live band to ng'ato chamo e kuonde mopogore opogore. Kata donge iparo kane Raila timo rally ne gi ginene show gi thum mar Sauti Sol. Yeah. Ang'o mane otimore bang'e? Jama cha nojam. Ojam nade? Don't have to pay Sauti Sol. Yeah. Nikech thumbe gi gin under registered, iwinjo? Yes. To ka thumbi ni under registered, ka itiyo gi thum e road show moro amora, to ok ikwayo permission no endo. You have to pay me. Mano e kama level mar thum ochope. Lakini koro wan iyudo mana ka waywak lakini onge ng'ama osetimo register thumbe gi. Ineno. Koro mano e solution manyalo pogowa ni kara ere ng'ama okwalo thum ng'ato gi ng'ama ok Ok okwalo thum okwalo. ng'ato. Iwinjo. Mana kisebedo registered. Koro mano nyiso ni thumbe ma Atomi ywagore gi sani, kopo ni Odongo dang' register gi sani, gin mek Odongo. Koro gin meg Odongo. Okay. Iwinjo. Okay. To dong dong jogi dong jok machalo kaka Odongo gini gitiyo gi jok moko machalo kaka Dubstream makonyo gi e music distribution koso jogo to ok Distribution opogore. Gima koni niya, nitiere distribution opogore. Thum ka wan gi categories mopogore opogore. Okay, wan gi distribution of music. Yeah. Koro ka wan gi registration Wan gi and registration, copyright koka- protection. Yeah. Okay. Kata jo MCSK pod ok tim mana ok tim ginene go eko. Nitiere kampuni Kikobo. Gin ema gichung' ne music e Kenya ka. Iwinjo. Okay. Koro ka claim no mari kwalo thumba, tadhi ng'iyo mana kacha ne kapo ni an registered kanyo endo. Iwinjo. Lakini kok abedo registered kodgi, to mano endo onge. To kaka sani Odongo ne pako ni ogolo album ne, nonego bed ni otero album ne kucho to registered album ne no endo. Koro joma ywak ni kara ng'ano okwalo thumba, nabed ni kara waketho ne nying kayiem no. Kayiem To nono. kara en e the original mag. Yeah. To in kapok watieko, in isewinjo thumbegi mi ihakikisha ni Odongo okwalo thume. Asewinjo thumbegi. Ma in gadier ni Odongo okwalo thumba Tommy? Ah. Tiang' awaya, tiang' abi e kamera ka koka winjo thum. Eh? Okay, sawa, kare kwer Odongo gi jok makwalo thumwa kapok watieko. Koro Dongo Swag gi Grubi te ung'eru ka joma kwalo thum. Eh. Tafadhali beduru piny undik composition. Ni Odongo Swag otimo ang'o? Umany grube no gibed piny mondo at least gimany ok odwa winjo thumbe ma ing'e ni seche wadwa winjo thum. Ok odwa winjo seche ma thum owuok chalo ni ng'ato okwala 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 iwinjo. Eh. Eh, bed piny ndik thum maber maonge wach kuo e iye. Mano Eh. advice ma jalo miyo owadwa. Eh. Eh, but kuo to werigo. To jok jok monosetho kadongo wanyalo lidho wechni gi matin kaka weke jakolenya gini. Koso mago bwawerego wako thumwa. Ama wapenja penja. Bi abego original sound mari. Okay. Neno ka gino chando nyaka sani chando Omondi Wuod Ombei. Omondi Wuod Ombei, by the way. Tune mar ng'ane ne tune mar iluongo ni ng'a? Awino Lal. Eh. Nateri Chande- bayo, chande- tendaran, dan, chande dan, dan. kabisa. Iwinjo, Eh, nikech eh. osebedo under registered. To kopo ni kwero ji dak ikwero Omondi Wuod Ombei. Omondi Wuod Ombei, luongo mako ni mago timo Dogo Swag. Ging'ere. Ikoro Omondi Wuod Ombei jakom gi en Odongo Swag. Jakom gi Dogo Swag. Koro. Gi joma luwe go. Ging'ere. Koro Omondi Wuod Ombei gin ondik thumgi. Gindik thumgi. Koro manyiso ni Omondi Wuod Ombei bogol thum cha. En bende koro. Eh. En be koro kaka odhi no, ong'eyo kama diye go. Bwana gini jogo ketho. Ong'eyo kama diye godo. ma Odhi adhiya mos mos lakini idiye. Eh. Ineno? Mm. Yeah. Koro en mana kamano. Okay. But koro an aneno ni an an generally naneno koro wan koro okay wadhi koro kaka Omari to gi jo cover. Wan gi jama moro iluongo ka ni King B Matata. En ogo cover. Manyiso ni kisewero thum to en koro onyalo were gi beat mopogore. Kata wan gi Omari kisewero thum to oloko to ogo parody. Koro jogo tikono nang'o? Okay, Lango Omari. Okay, kaka Omari. Eh. Ok nyal go parody. Kapok obiro kwayo rusa. Nyaka obi okwayo rusa ni ondisi, adwa timo mimi na wewe parody. Yeah. Koro kasemiyi ni Omari go ahead. Then mano winjruok ni between kina koda. Koro adhi mana e office kacha to aregister ni andiko mana ni ah ng'ani timo Ng'ani timo parody na. Yes, to gimoro amora dhi sawa. Lakini ma ng'ato dwa timo atima e tok tent ni mano To cover, No. cover nyiso ni like in gi mimi na wewe. Ing'e ni kaka cover be king'iyo kata cover, kichako ng'iyo kata cover ma oko gi masani. Iyudo mana ka na release ni wanya timo, mar nya timo cover na. Iwinjo mar thumbe ga. Yeah. To en an ma allow en ni mondo sawa tim cover no endo. E gin ji mang'eny timo cover. Nitie thumbe mang'eny moko tim cover nikech ng'ato ok oyie ni otimre nade. Otim cover Mondo otim cover ne. Mm. To lakini mana jomo oyie ni ah between agreement an gi ng'ama dwa timo cover no endo ni mm. watim cover mar thumbi ni endi. Yeah. To ayiene ni sawa you just go ahead. Ma koro ok dhi kelo ne ok nyal kelo ne shida moko mang'eny mbele. Eh. Yeah, koro mago jo wise people. Koro iwacho ni Atomi oori mondo ibi iwuog Odongo gi gi lange. Kech in iwuoyo ka ng'ama ooro ga Atomi. Yo miwuoyo go ni Odongo gi lange ni to mondo iwuor Ombei. Mago ok ilango to. Mago ok ilango. Anatetea Jangom. Joma osebedo kikwalo nikech gionge sauti mar biro e media. Eh. Iwinjo? Eh. Eh. Makoro wanyalo wacho ni mondo mi Kevo Makawili dog chien. Koro Odongo Zwag lwete ni kanyo. Gin e jok mochangia. Mano to kawacho. Dok chien to mana mano ka ng'ato ohero. Eh. Ni yudo Adonge iwacho ni kopo ni maybe uneno ni ka ng'ato tiyo gi Okay, kok gi thumi maybe oduoki chien gi kumoro. Koso ang'o No. malitnu ka ng'ato tiyo gi tune mar ng'ato? Okay, tune mar ng'ato gima omiyo litna niya, composition mar ng'ano. Mm. Ineno? Mm. O struggle komanyo composition no endo. Eh. O struggle seche moko konindi okinyi gotieno. Yeah. Mondo omany amanya that tune. Mm. Iwinjo. Mm. Then koro an abiro Tikawo mayom. akawe mayom. Eh. Tatime piyo piyo. Bas en gima dhi gande. Ineno. Onego nyaka chuny jothumbe moko. But kopo ni ati odok e ywak to kata jothumbe madongo gi ywak ne, ok en Odongo kende. To ema koni Odongo nyaka lange. Okay. Nikech Odongo kesano ok en jathum matin. Mm. Koso ariambo baba. Ah, ah, no, En no. jathum maduong' ka e Luoland ka. Yeah, Luoland, Yes. Odongo Koro ong'e jathum. lange ma gitimo go timbego. Onge lange ma gitimo go. Wacha wacha gino, onge lange Ong'e ma. lange ma gitimo go timbe mag kwalo thumbe ji go eko. Jagoro mogi mano niluongo ni JP Ondisi. Wago erokamano ahinya no JP Ondisi kon ji kuma iyudie ma kata kopo ni ati Odongo koro iye owang' ni odwa manyi mondo ikone maber kaka okwalo thumbe. Ah, an antiere, an JP Ondisi. Kendo abiro show Odongo nabiro abira. Iwinjo. Show Mollywood Ombei no abiro abira. Ibiro abira. Eh, Mi mondo winj koro bana wendo, kanyo mi en winj cha- wendo Awino Lawi mokwalo no. Eh, anto kaluor gande, an abiro abira. Kar manya, to an mamanyi. To tika tika wach wendo. Jagoro mogi ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation. Wachak waromuru kanyo endo, in be inyalo we comment kanyo, i drop piny kanyo ikonwa ni in iwinje nade. To kik ng'ato kel feelings, tafadhali, it's a warning, wakoni chon. Kik ng'ato kel feelings e post ga, please. Kik ng'ato kel feelings e post ga. Kopo ni ineno karach ni tiluonga tiwacho kaka en. Wan wakete keta kaka en, but kopo ni ati ikelo feelings, iwinjo to an feelings go ema chulo go ot, an aonge ga gi gini, an aonge ga gi tich moro malong'o Nairobi ka. Koro in inyalo mana comment ikonwa kaka watim, kiyudo ka miriambo tiluonga tabiro tiketo piny bedo gine. Piny bedo iluongo nang'o? Wakete masawa. Gik moko ma celebrities miyago threats ma wuod Phoebe gochonago ni ati wamiyi 20 minutes igol gino. Gima nokawa, gima nokawa. Iwinjo mari. Piny sani ochiewo, onge ng'ama nyalo buogo ng'ato. Ni wuod Phoebe gochona niya. Wan be Ni ati ni- ni amiyi 30 seconds. Mago Igol- ni nying ma kene ang'o wagogo bana wan nying ginene. Wan wamakore nyaka malo. Eh. Iwinjo. Ma ng'ama dobiro gi feelings ge. Feelings, Mago be itere- feelings ter mabor ne. Ter mabor. Nawuok dala kabiro Nairobi kenda ng'ato kia kaka chandora. Ondisi owacho maber kabisa niya, joma kwalo thum owe. Chieth guok.